Name calling sapani onge gi proof mar proof ni ati Raymond Gladys Wanga are fighting ke pogi uelela. Koro we abie pejo mi penja mar watch teach. Kaka se watch Sharon, ji graduate every year. KMTC nyoro kende no graduate ji 20,000 kod 2 gi 100 apani 74. Mano KMTC achiel. UON notimo graduation September. Kendo UON timo graduation next week. Mano ngeni mago jok me release ni dhi uru mondo timango urak rugi jopiny. Imanyi tich. To jogi kaka se wacho mokwongo jogo kunyal bedo absorb nini job market. Nikoro megi nikoro biwandi kute. Government anoga ka gologa internships. To internships gi kinyalo med kwano nikech government onigi pesa. Kinyo kaka government osebedo ka tiyo gi pesa, awachi ni dizia kende, tiyo gi pesa. Meaning ni government nigi pesa, okunonge pesa. Internship moro mi wacho ni ati wakelo ji, wakeni wakaw ji 5,000, wakaw ji 2,000. Ka government nyalo shoot to 30,000 maybe per year mondo ji rotate. To pana kata mna internships go bende tinde chalo mana kamanyo tich bende nikech internship bende chalo kamanyo tich. Mondo ide internship mondo keti kanye ndo gi government. Ok en gima yot Sharon. To government nigi pesa nikech kiseno kaka government timo yani wante Kenya iseno kaka pesa wuotho. Last ninjo ka sorry to say ninjo ka jotelo moko mag UDA ne wacho nango. Kano luongo jopuonje State House ne gido 100 million. Mano pesa mano odhi flat. Kane president ni kaka mega 100 million not the flat. Nisa ni ya ka wanyalo kao pesa moko ma government misuse gi. To waketo gi agulu moro maber. To wakao government o increase number mar internship mar ji to 30,000 per year. Wangeno ko nyal so absorb gi but ko absorb gi yearly. Dewino ka at least kata ka ngato jopiny ne osip ji 30,000 gin joma ng'eny. To jogi ka salary be nyalo bedo increase maybe to 30 kaso tax ketnegi. Mano at least wanyalo ngato nyalo dhi school to ng'e maber ni ati ing'e nango after school an gi job for 1 year. Ichula maybe 30,000, ochuli 30,000 year per year, ochuli 30,000 per month. Kata kitieko, kata kori bachako business ni moro matin dala. Oloyo 50,000 moro mar nyota midi nicha. Nikech 2 months kende in gi 60,000. 4 months kende in gi 120. Nyisa ni kibedo employed to 1 year. Duno ka gino dhi konyowa. Kende wach mar poda insist nga wacho ni I graduate ka student teach. Poda insist ni gino en akene alunge ni local mentality, akena alunge ni local, akena alunge nade. Nyinge poka yudo maber ma wacho machunge mbele graduates kasa wacho ni ati kikiriti mono ndiki di create job. Jogi tak nya dok dala. Maybe kiyudo 50,000 inyalo chako business moro dala nikech dala mondo tax to ngene this. To ji tuongo nya dok dala. Nitie jok moko ma nyaka bede city. Nyisa ni ngani endi nyisa ni ada chak job. Aido 100,000 kanyo mada chulo county government. Aido 100,000 kanyo mada chulo sijinga. Aido jaohala bede rito goodwill. Jaohala bede rito goodwill. Kanyo be koda koni daily. Kaso ngato misi ni ya. Now go you employ yourself. How can you employ yourself? Nego government gi our leaders mawan go matindo lokore jokwaya. Obede beda piny to gi channel maber ma ginyalo wacho ni ati abiro gi legislation, abiro gi bill moro ma at least nyalo medo kwan mar jok madhiye ngowa, jok mikaw gi government nyalo medo salary gi from 25,000 to maybe 30,000. Nyalo keto ni kiyae university to in gi fund moro to kata kichako business ni moro tiegruok moro amora wacho ni polytechnic any tiegruok to tax ama giketo age bracket from maybe 35 and below. To kama na Evance kapinji kama na kapoka dhi ir jadende mama na mopugore. Niche kama na tije mena nmaka ka Grace be na wacho. Dala kacha wangindi wantiere kuda space. Aya, Grace no chokanyo ni eno stako pedho gweno. Kopogore kama nagi shops nikech gweno koro oktoni dhi pidh ni e duka e chulo rent. Bede paro ni ntiere kama na weche
sam kata mana ideas mar rowere wanyalo bedo godo to wadhi godo mana nyime kopogore gi chulo osuru e kind mamoko chak mana ohanda matin kata mana mag aswekra koso nikech koro in gi degree gi masters koro nyalo bedo matek. Nawacho ni kik iyier business, kik iyier